Opakru ni kwara mugiro kama na nyakum kitera mugi TV kaone wang sai chenro mar duol mabire kidienje ariyo mokuongo wach weche mosebedo katimore pacho ka kidienje mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhial mabro bire studio ka endi men mheshimiwa Pio Wandai en jatend migawo mar teko sitima kod modhi obrogo kod mbaka ni to gisetudo sitima marom nade gwenge wa makaluo to nengo mar sitima pod ni malo igire timo nango mano mbaka temo wadhi go kode to seche ma koth chwe bende stima jalal ang'o ma gidhi timo mondo mi sitima obed ni nitiere bire yo makare ne oganda waduto imbe dwaro winjo pachi kinyalo penjo ma in go dari adek auchiel nono mondo wapenj mheshimiwa Pio Wandai jatend migawo mar keyo teko sitima gi modhi seche ma donjo ka kidienyo maro mar ariyo wantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien mawango nyathi ma higi 14 ne Pio lalgo ma wan team marwa ni oko pod rito mondo yud kuma pod nitie ne gineno ni ka Pio dok piny to wanyalo yude poko yude midhiero mag oula medo neno karawera ma jegni 14 otho bang' oula manyowuok e aora Migori nyoro yweye. Kwenda nikapata msichana mgeni amelala na mtoto wangu kwa hiyo hapo kwa malazi. Nikamuuliza, wewe unalala na mtoto wangu kwa malazi hapo mtaka nini? Ati mtoto ameamka, nilikuwa nambembeleza. Nyathi ma jadwecho chiko nigi rem bang' kano bambe kendo roch ratiche gweng' ma Matayos Busia. Lokruok otimore komiti mag od bura kama moko kuom jood bura mag ODM ogole komiti madito. Midhiero mar oula medo nenore pacho ka endi rawera ma jahigni 14 oula no ywayo bang' koth manyo kelo pong' mar aora Migori. Julius Awuor ma en apisa ma ochung'ne kedo gi masiche mapoya Migori nolero ni rawera no pod imanyo bang' ka pi aora Migori nyoywaye. Jafumbo marwa George Juma miolero. Kada bed ni pi mar aora ma Migori manie opong' mothiro chenro mopogore ma oting'o wuoth kod moko osedok piny. Owe oganda kod lal mathoth ma oting'o lal man ngima kalure kod lipot mogol kod migawono mochwe midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori. Lipot mogol jatend migawono mar alwora kod midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere yango ni rawera ma wuoyi ma jigni 14 ne olutre aora ma Migori kendo pi ne odhi kode ka nyaka sani chenro mar manyo ringre kod pod dhi nyime. Nyathi ma higi 14 ne Pio lalgo ma wan team marwa ni oko pod rito mondo yud kuma pod nitie ne gineno ni ka Pio dok piny to wanyalo yude poko yude. Ka opogore kod wito ngima migawo ma ochung'ne midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori wach ni kama jowuoth mawuotho kod tiendegi e olalo maduong' ma Migori luwo bende ne okethore ka bende kata olalo motudo Nyarongi kaachiel kod Korwa e sub-county ma Suna East bende pi ne oyweyo modhi kodo. We'll be having issues to do with disease outbreaks because we saw a number of toilets that were overflown. Apart from that, we also realized that there were a number of bridges that were affected. Not only this one here at River Migori, but we had this one that is going to Nyamanga. We have that one, Urua. So a number were affected. Pi mani opong' ni bende koro weyo ka jwala mathoth matimwala e boma Migori nyaka sani kunte kod lal mokalo bang' kuondegi mag ohala ne pi opong'o kendo mondo gine okethore. Tunaomba serikali ya county government yenye imehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu. Koro mokwongo go mos ne johala manye olus gigegi kochakore gi Marindi market nyaka joma ne use bath ndara. Watemo nyiso ji ne kaka department wasebedo gi buche mang'eny mwaikore ne gini to ne waparo nobiro timore dwe mar 4 to biro chon. Tend migawo mochung'ne kedo kuom midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori wacho ni giketo kenge makare mar kedo kuom midhiechego mag apoya e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o gwenge mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sub-county ma Nyatike ma bende pi olos bedo ka pong'o kendo hinyo oganda e higa ka higa. The river down there in Nyatika had swelled to
590 cubic meters. I think that is above the risk areas. And as a department, together with the national government, we made an extensive tour. Yeah, affect area machalo nyatike mono ya chako goto ka wan no chako gi Migori. Koro waneno go dhi bedo gi malicha ahinya manyaka watang'ne. To waikore nikech kwaseyudo report to waneno ni ji adi madwaro kony monego kony. Sani ok inyal dhi konygi kapok ing'eyo ni to en ikonyo ng'ama chalo nade. E sama bende koro koth koro pod medo chwe, migao mochung' ne midhiero mag apoyi kaunti ma Migori koro kono oganda, to ahinya mago modak machiegni koda oche ni nyaka koro gibed motang' ka giwacho ni thoth aoche nyaka sani koro pong' kendo dek kelo mjiche mopogore opogore ma oting'o wito ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyathi moro manyako ma jadweche 9 kende olawgo kar thieth ma Eldoret bang' ka oroch ratiche e yor bembo gi chich moro e kar chung' od bura ma Matayos e kaunti ma Busia. Min nyathino wacho ni achijno ma iyango ni ne en miyo, ilero ni ne olimo od miyono kaka wendo kendo ne oweye korito nyathino. Kanyo ema koro noyangi ni otime tim makochno. Nyathino ochwale kar thieth ma Eldoret ne thieth moyiedhe kaluwore kod rach mar adhola ma en go. Nikamuuliza, wewe unalela na mtoto wangu malazi hapo, unataka nini? Ati mtoto ameamka, nilikuwa na bembeleza. Nikamwambia, unabembeleza ya nini? Si uachane na yeye. Ati wote tu nibembeleze, uachane na yeye. Unafunika mtoto kwa uso. Mimi kufungua mtoto amesweat. Na mtoto anapiga tu nduru. Nikasema, hii mtoto shida nini? Kitu na mama kwa nguo ama kufunua mtoto damu inamwagika tu. Na mahari inapita. After examination, the team that examined found that it was a third-degree tear. Under the management by Dr. Mabea, who is a fistula specialist, because this kid had developed what we call rectovaginal fistula. We have now stool coming through the private part of this girl. Not able to control stool now at 9 months. Wach marach ahinya. Kwa kanyo ni tend od bura mar kaunti ma Homa Bay ogole committees MCAs moko ma itudo gi dhi ataro gi chung' mar dwaro mar kweth mathoth e od burano. MCAs manolonye committees mopogore ma gisebedo jokanyo magi oting'o MCA ma West Kasipul Vikings Bondo, Tony Otheo ma Rujo, MCA ma Kabuoch North Boaz Khiri, MCA Mogwel Pauline Omogi e kind mamoko. MCAs go to ywak ni igetogi kuom ne limo jagoro mar migao mar arita Raymond Omolo e dalane mani Kanye Per. Tend od bura ma Homa Bay to yango ni okogolgi nikech wachno kamano gin mana ni chik opuodho mondo timre kinde makinde monego bed ni gologi. Ni gimomiyo golwa e komiti kae kawuono nikech wige 2 mokalo ne wadhi limo jagoro Dr. Raymond Omolo ka gima noterwa ne en wacho weche mag maendeleo. Mane gimomiyo ogolwa kawuono, to wawacho ni kata ogolwa kata odwokwa kata gichagi golwa chieng' machielo to kata woyino ni mondo wawuo kendo associate gi ng'ata. Omiyo wuodhwa mar limo jotelo te kochakore gi jagoro okrum sani. Ogola committee mar lands, ogola committee mar powers and privilege, kendo ogola committee mar gin committee mathoth makawuono gola. Chien kanyo wige 2 mokalo ncho gola committee mar house business, ma en committee maduong' kabisa miyale weche mag bunge. Ni kawuono ki associate gi ng'ama jowa gok dwa to ni golie committee. Gimomiyo gola committee because apart from bedo ni rey en PS mar interior en gima is in public domain ni en osiep William Samoei Ruto. Mana kaka an bende osiepena kata sama wawueni kamoro moro ma gigoyo mbaka kata gidoyo gikwayo ni Boaz kuyie to chako yier. Omiyo rey bende nokwawa ni kwa dhi piny to wakwa ni osiepne miluongo ni William Samoei Ruto kora. Kuom mano nobedo makosa ogola e komiti.
Komiti od bura ma ochung'ne chike JLAC oketo IEBC e tago maliet kuom keto nengo mamalo mar yiero ma pacho kaendi kokalo kuom keto pesa e gik moko ma ok ochuno. IEBC oyango ni gundho masin achiel mar yango jogo ombulu kendo kano duoko mag yiero miluongo ni Kimskit en siling'175 e kinde manyiewo masin makamano manyien en siling'135. IEBC bende oyudore kama deny kuom okang' mare mar keto tenge bilion 2.6 e lando chenro mage kaachiel gi bilion 1.5 mar gero log tich maduong' mar IEBC mong'ere kaka Uchaguzi Center. Maybe the way we are placing our items is what is making this election very expensive when it shouldn't be. And maybe this is the reason you actually have 41 billion, which according to the Treasury should be sufficient if you relook at these allocations. I need agreement with this. Because it seems you got the money, you're putting it in other places and leaving out the most crucial of the items, including printing of ballots. But if the 2.4 billion is to configure the 14,000 that were bought, then the configuration comes to 175,000 per kit. It appears to me it's more than the cost of a new one. There's also the licensing. We have the license. Part of it is licensing. The 14,000, we do not have licenses. You want to consult and give a clear answer? Maybe we need because to consult. If getting the license and upgrade costs more than a new one, then why upgrade? Now, maybe I may ask the intervention of the analysis that was presented in this committee was that it cost at 5 shilling to print a ballot paper. I want to confirm that that 5 shilling includes all the logistics of handling the ballot paper up to the polling station. The printer handled the ballot paper, including transport, bringing it from abroad, bringing it here, and with the support of IBC, the cost of, so that they are not interfered up to the constituency warehouses. Wadhi yo moro machuok udog bang' daka matin taneno ote mar jomoko mosebiro kaendi an Abdalla mar Katito yiena mondo anyisi ni piny orumo mana Abdalla ma Katito mosena jo nyakach te aneno ka nitiere machielo bende kaendi Ramogi mar jakom boda sako ma Kabondo Migosi Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor Imore News lera dua mosna waziri Wandai wuod Siaya kendo arito mana twakne to penje ni ang'o momiyo nengo mar mafuta mar petrol pod nitiere malo to en kaka jatelo en kod paro mane e wach mar nengo mar mafuta no. Ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo erokamano. Ma endi Trevor ma Baba Twins mar Onjenyo jopiny nyaka koro bed motang' kod koth makoro chue matek pacho kaendi nyaka koro wabed motang' kod jok malimo kaka wede mosna Ochieng Machacha Kapis Ogola Pascal Oranga Honorable Pio Wandai kod Ochieng Oriako. Eno kama chielo bende kani Trevor Linda Ground Kisumu Town East mano makamu en teacher day kotelne gi party leader Dr. Buru Oginga to gi chair Lady Excellency Gladys Wanga patron en Adui Nyang mano makamu kani dala ma Kisumu kanyi ndane pani nitiere machielo mabiro to wabiro some bang'e wadhi ne yue waduo bang' daka matin. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Jotelo mag riwruok mabalo kod sirikal kotelni kod jalup ogai mar Jubilee Fred Matiang'i, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa gi duol achiel okwedo sirikal ewi tiyo kod jomaundu mar rocho romo margi mane gibago Kisii odiochieng' manyoro. Kane giloso kod jofwambo e boma ma Kisii kawuono Tich Ariyo, jotelogo nokwedo jotend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ewi gima giwacho ni en oro obila mondo mi oketh romo magibago kod jotelo mamoko e pacho kae mag siasa. Gisingo mar medo dhiro ote margi ne jopiny mondo kwed tend William Ruto. Some of the things that we are seeing here, where people want to use violence as a means of political intimidation and so on. Some of my colleagues are going to again talk about that in some level of detail, but we have to condemn this. This is lower than primitive. 6 decades after independence, we cannot lose lives because we are trying to help certain people survive in their political offices as it is. We need every life. One life is one life too many. We had an attack in SEK with Tima Church in Othaya. The file is ready. 12 officers have been identified with evidence. And CS Murkomen is refusing the police to hand over the file to DPP for them to be prosecuted. The only good thing is that the criminal activities have no time limit. That file is ready. Those officers must know that when a new president is sworn in, 10 hours after, they will be arrested and taken to court. We know that Vodafone is a very reputable British organization, but they also know that if they are dealing with a rogue administration, which is trying to dispossess Kenyans of their birthright. Bas, wadhi yue moro madaka moko matin to kapok watimo mano to wang'iane ni wacho nang'o e chenro bwaro mar duol ma kawuono ni to kapok ochopo kanyo to wang'iane e chenro ni gik mwacho mondo wang'e. Wadhi go mbaka bang'e gi waziri Opiyo Wandayi ma en jatend migawo mar keyo teko sitima kod modhi mondo winyane ni pachu chalo nang'o kae. Ma Austin Oyu aneno news maler kane chuny boma ma Nairobi to mos na mama na Esther Oyu kod baba na Jojo Oyu ka gin Gimrae mandala Manyakach. Kaka pile waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu kendo Ramogi TV lera dua mos na Honorable Rose Nyamunga, Honorable Ron MP Kisumu Central Governor Nyong'o kod Ron Governor Nyong'o ma John Onyango from Owiti Foundation CBO. Waneno machielo kendo Ramogi TV lera kabisa kendo waneno habari ka wantiere dala ka endi mos na Jonyakach duto te. Bishop Omundi Otiche mar Gemo Nyenyore to ni mos na jatelo amor kode mano obrogo kode mbaka bang' kosechopo. To sani wachaka ni weche moko manyien mwadhi godo mbele kaka pok oduoge e chenro muoro mondo penj Opiyo Wandayi ni migawo mar somo ogolo siem mager ne jopuonj ma ok opuodhi kod duol mandiko jopuonj TSC mar donje sikunde kendo chiwo puonj mora mora ne jopuonjre ka moting'o puonjo tuke mag drama. Ma endi en okang' mar keto arita makare
ni puonj kod jopuonjre sikunde. Director mar somo e kaunti ma Nandi, Harrison Murioki, wacho ni thoth sikunde osebedo ka tiyo kod jopuonj mowuok oko ma ok gidewo chike moketi kod TSC. Olero ni okang' ma kamaendi ketho chike matayo chenro mag somo kendo ng'iko somo ma jopuonjre yudo. Tend somo e kaunti no koro dwaro mondo jotend sikunde onen ni jolony mora mora mikele sikul mondo puonji nyaka puodhi. Which is from outside, na tungetaka walimu wenyewe wale wameandikwa na TSC wa present hizo team kwa michezo, ndio tuwe na nidhamu na tusiwe na vurugu katika michezo yetu hapa Nandi County. At times schools engage non-teachers to train students in co-curricular activities. These non-teachers are not well equipped on how to handle students, particularly on discipline matters. So when teachers are recognized by the employer, then it means that it's an appreciation. Madonje ne weche mag tuke kaendi kwa ng'iyo weche mosebedo ka timore ni piny owacho ma pacho kaendi kokalo kuom migawo mar tuke otimo lokruok mar kaka tuke mag WRC Safari Rally idhi taa bang' donjo winjruok kod kembe mag ji giwegi. Kambino mar ji giwegi dhi loso komiti margi mar tayo tukego ma higani midhi bagi e boma ma Naivasha chakre tarik 12 nyaka tarik 15 dwe mar adek. Kaluwore kod oboke manogol kod jatend migawo mar tuke Salim Vuria odiechieng' ma kawuono, jokanyo mag duol mosebedo ka tayo kendo chano tukego mag WRC e pacho ka koro idhi duoki e migawo mar tuke kama idhi medgi we tije mamoko nyaka orak mar girum. Tuke adhula lig maduong' pacho kaendi duogo kiny kinde ma klab mar Nairobi United biro rakore gi klab mar Bandari, tugo ma ibiro bagi e alap ma KPS Sports. E alap ma Wanguru Stadium, klab mar Tusker FC biro rwako Murang'a Seal e tugo mochan saa 8 kiny. Tusker FC omako thuolo mar 10 gi points 28, kako machielo Murang'a Seal nitiere thuolo mar 5 gi points 33 tok tugo tuke 21. Kwa machielo klab mar Mathare biro rakore gi Shabana e alap ma Nyayo Stadium. We are on a good way, and if we look at the second half on Saturday, on our last game, the opponent didn't exist. It's only because we have been not accurate in our opportunities that we didn't win the game, but we totally erased the opponent, so it's a really a good point, and we can be confident. Hakuna kitu imepotea sana, so sisi ni kufocus tu, tuangalie tumalize vizuri. Murang'a wamekuwa poa, hata ukiangalia wako na top striker anatoka huko, so na Tusker pia ni timu kubwa, so hatuwezi enda pale tuna underrate ama tuende pale kama sisi ni tuko chini, hapana. So tunachukulia hiyo game serious. Game zote zenye sisi tunacheza nayo lazima game yote ni finali. Bas wadhi yomoro machuok duogo to gomba ka giwendo modhi almost chope studio kama mheshimiwa pia Wandai jatend migawo mar keyo teko sitima gi modhi wabro kode mbaka wach mar sitima makeyore Luo Nyanza gi kuonde moko bende pacho ka jomoko bende wacho ni sama koth chwe kama endi sitima jalal ga mang'eny wadhi winjane to gin gi chenro mane mar ng'iyo ni sitima ok lal e gwenge mag gintiere. Mane mbaka modhi go bang' dakika matin e kidieny mar chenro mar duol. Kik idhi mabor ahinya. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro wijang'. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai.
Erokamano kuom kit Ramogi TV kambi ma kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wantiere gi wendo modhial Mheshimiwa Opiyo Wandayi ma en jatend migawo mar keyo teko sitima gi modhi. Erokamano anyoko mwa sechegi. Apa ni ma higa ni ma yango ni biro kadongi. Ma biro mara mokwongo higa mar 2026. Yes. Inyalo kwa kaone jo dala wa hayo maber mar higa manyien kech mae ka koro gineni Ramogi kaendi. To ka koro wachako, wang'eyo ni ok in waziri mana mar Kisumu kende kata Nyanza kende, in mar Kenya ngima. To nitiere penjo ma ji osebedo ka penjo mang'eny ma kanyo be mwachako go. Ni e Nyanza wa ka e piny Kaluo ka usetudo sitima maromo nade? Ing'eyo ni mokwongo kapok aduoki penjo no Trevor nyakwar guoko cha pesa. Kinde ka kinde penjora to pesa ma ichayo nade? Pesa ma julu ruokni. Gecha onge kode. To kawuono ang'eyo tiend wachno. To kata kamano mokwongo agoyo erokamano ni jo TV mar Ramogi kuom miya thuolo mondo achop kaendi mondo awuo kod jodalawa joka Nyanam. To kichako kod penjo miyano, mokwongo en adiera makende ni an waziri kata minister kata jatend migawo mar Kenya mangima. To gima nyaka ng'ere malong'o en ni piny Luo bende en part of Kenya. Koro ka an jatend migawo mar Kenya, an jatend migawo mar piny Luo bende. Omiyo sama atimo tich mar piny owacho e Kenya mangima, to piny Luo ok nyal dong' chien kata matin. Nikech mano bende dalawa. An gi mor ahinya. Samoro ji mang'eny ok nyal ng'eyo. To nikech ok nyal nyisgi. An gi mor ahinya ni bedo mara e migawo mar teko stima gi modhi osemiyowa thuolo makende mar keto omenda e weche mag keyo stima madhi piny Luo. Ma en gima ok ne timore kinde mokalo. Ting'eni gin weche ma ok wanyal wacho acha seche duto galamoro kaluwore kod gimomiyo. Pare ni Trevor nyaka nyo adonji e migawo mar keyo stima to kod mo. Piny Luo counties wa 4 ma kichako gi Migori, Homa Bay, Kisumu nyaka Siaya, waseketo pesa maromo bilion 7.8 7.8 billion shillings. Ma en pesa ma wachano kata wadhi mbele gi tudo stima madhi mako mier kata kuonde ma ji odakie maromo karibu 87,000. 87,543 households. Mier ma ji odakie mikwana kaka maka Ng'ame, maka Trevor, maka Wandayi, maka Ogina, maka Otieno, maka Onyango, 80,543. To kwa wondore ni dala ka dala e piny Luo sani nitie ji karibu 5, approximately ji 5 per household. Nikech joluo bet tinde ok nyuolre ahinya kaka chon. Aidho ni ka ng'ato nikata gi jaode to nyithindo moko 3 ai mede watne moro modakgo gin ji 5 average. Kigoyo kwan mag households go kod average number of inhabitants mag every household, to iyudo ni pesa ni dhi tudo ji stima karibu ji 440,000. Mano karibu 500,000 people. Kochakre higa cha giko mar 2024 nyaka sani odhi tieke towards the end of June of this year. Wachako medo pesa machielo kendo. Nikech every financial year sirikal timo budget. Koro gima duong' ahinya
ok en figures gi kende. Gima duong' ahinya en ni gim pesa ma aina ma kamaendi ne pok onere e thurwa e weche mag stima kende. Ni 7.8 billion shillings dhi e counties 4 ma Kaluo mondo ke stima. Ok en gima ne nyatimore kinde ka kane pok wadonjo e sirikal mar broad base. Omiyo an agoyo erokamano ahinya ni jatendwa mosewewa jaduong' Raila Amolo Odinga kuom ne bedo gi paro ainani mar mondo wariwre kod jatend piny William Ruto mondo wabed e sirikal achiel. To gimomiyo samoro ji mang'eny pod ok nyal neno effect mar pesani. Mokwongo jodalawa ma Kaluo osebedo e mudho higni mang'eny ahinya. Gisebedo chien ahinya e weche mag stima. Mier adi mosekoso stima? Ma stima osekawi kaka gimoro mana mar jomonyalo, joma jomoko. Emomiyo atwa kaoni samoro ok nyal nere mapiyo piyo impact mare. To en gima ka wasustain Nyasaye otelonwa mwachopo nyaka higa mabiro sayiero, to sura mar piny Luo e weche mag stima dhi lokore completely. Mane gima nawacho gi sani, kendo bende konego wach mang'eny ahinya e wi yamo. Ing'eyo. Nikech wadak kod jolibamba. Kigo kwano mieche 87,500 mitude sitima. Ng'ato nyalo wacho ni mago mieche mang'eny, to nitie jomoko mapok oyudo sitima. Mieche adi ma Kaluo mosebedo ka onge gi sitima mondo miye ka ji ong'e ni maendi en namba mang'eny. Ing'eyo ni mokwongo nyaking'en joluo gin jadi. Population mar joluo gin adi. Joluo population margi in my own estimation kata kiweyo census mokalo cha en gimoro million 7 kadhi 8. Okay, give or take. Yes. To number average percentage mosebedo ka pok oyudo stima, average kech gipogore from place to place, and more than 50%. Yes, pod ncha onge stima. Gima osekonyo ahinya en ni e weche mag public institutions kaka schools and colleges to nyocha wasedhi mbele matin. En about 80%. To mier ma ji odakie to nyocha wan mana below 50%. Koro mano gima wakedo ne sani en gima dhi bedo wach malich ahinya. Ni ka watieko wuodhwani, nikech ing'en ma en keyo, kila ng'ato kowo mana mare. An akowa gi sani mbele kucho bega machielo biro kae biro dhi kode mbele. An en dwaro mara ni mondo sama kowo keyoni to awe ka nitie impact maduong' ahinya. To wachaka wach kendo gimoro, Trevor. Stima ok en aena gimoro ma chalo kaka ranyisi mar lony kata mar nyalo. Stima en gima duong' ahinya e ngima mar dhano e piny masani. Stima e msingi kata foundation mar dongruok e piny mwantie sani. Ma ka onge stima to ok inyal goyo atua e weche mag dongruok. Kichako gi somo, gohelni mopogore opogore matindo kod gik mang'eny ahinya madwaro stima. To wach ka nuo kendo wach moro. An ing'enu kaka an jatelo mar migawo mar Kenya mangima. Awuothe e tung Kenya gi tung Kenya. Aparo kinde mang'eny nena. An Masabit, an Kwale, an Turkana, an Bungoma, an kamoro amora e Kenya kaendi. Makata mana Friday adhi bedo Molo, to Jumamos adhi bedo Kajiado. Okay? To en na kamano. To gima onego kawo wag wuoro ahinya kaka joluo en ni weche mag stima kaka dongruok moro amora en gima kawo pesa mang'eny ahinya. Kawo omuom, to omuom gi ok oromo. Omuom mag sirikal kata mar piny owacho en gimilaro.
bende onge chieng' moserome. Resources are ever scarce. Omiyo ilaro gi. To thurwa kucho gimoro tinde owuok, Trevor. Ni kawa setudo stima, mokawo pesa masekedo matek mawakel. To nitie jomoko ma jonjori. Tudo bukore to biro tieno to ng'ado waini mege stima. To chodo transformer. Wachno en wach ma onyama na piny luo. Mane gima chanda ahinya. Kendo sebedo ka parora to en wach manade. En jachien mane mogumo e piny luo. Ma joma osebedo ka chandre higni gi te. Koro Nyasaye oparowa, omiyowa thuolo wabede mesa kumipoge mwandu mag piny. To ka wasekedo ma wakelo mwandugi mondo kony jowa, to kendo jowa wegi. Nikech ng'ama oko mabiro ng'ado stima waya mar stima ongi. Gin nyithind joluo. Gino timore kamoro amora e piny luo. To sana sana Siaya County. Siaya County. Onge juma manyalo kalo mokawinjo report mar incident mar stima mong'adi. Kuo mar waya mar sitima. Transformer mong'adi. To gigo kose ng'adi kamano. To mondo kendo chako many pesa mondo we replace gi. Kawo time. To nikech samwa kelo kendo pesa mondo watim gima wasetimo, to jomoko bende dwaro pesa go. Koro en kwayo mara makende. Trevor. Ni wabeduru our brothers keepers. Wabeduru jogo mong'eyo ni infrastructure maloso gi pesa mag jopiny en gima lich monego bed ni warito kaka mwandu wawegi. To nikech gin mwanduwa, joma stimago konyo emna wan wawegi. Stima moket Kaluo kucho, moket Siaya, kata Thurwa Ugunja, kata dala wa Sidindi, ok nyalo konyo Jamkamba, kata Twara, kata Jagiriama, konyo mana Jaluo. Koro ang'o miyo wayie ka mwandu mosekel jiketho to wang'iyo ang'iya. You see, mach malich ahinya kendo asetudore kod jotend obila kod ofise mopogore opogore wachni. To ultimately solution ok en kata police kata ji machalo manade. Solution wuok mana kuom wawegi. Wabeduru kicha kendo waritru mwandugi e yo mowinjore. Eka dang' wabed gi nafas mar yudo dongruok kwa dhi mbele kucho. Nchan Nyakach jumbe ariyo mokalo to nawuoyo gi grube moko, Ket Kenda Women Group kani Kibogo North Nyakach, to gi Tipo Women Group kani kamoro iluongo ni Wasari. Ne giora iri mondo apenji ni to sitima chopo negi karang'o. Mano penjo maber ahinya. Anyalo paro ni Nyakach kanyo aselimo. Asedhi Nyakach kanyo kogwela kod muluor Aduma Owuor e weche mag keyo stima. Karibu dweche 2-3 mokalo. Kaka nawacho ni stima ok en gima ikeyo overnight. Ni kichaki kawuono to 1-2 days to koro kila ng'ato oseyude. En gima this step by step. Nikech odwaro pesa. Gisani go mawuoyeni Nyakach nyowa miyo in this period $210,000 madhi keyo stima karibu households 2,500 gi wiye. Mano Nyakach constituency kende. Kendo ka higa mar pesa machielo chakre dwe mar 7 wadhi medo gi pesa machielo. Koro en shughuli, en jukumu mar mbunge. Nikech wana ka ministry watiyo kod jogo moyier ma jood bura mamalo. En kod jukumu mar office mar mbunge ma Nyakach mondo identify priority areas. Nikech Nyakach te to dwaro stima. Kendo nego bed ni miyo gi stima. Tadiera makende en ni pesa mar sirikal mantie gi budget ok nyal romo mondo mi jo Nyakach te stima within one financial year. Koro mbunge go office ema koro kelo priority list. Nwachakuru gima wadhi machielo, awadhi ema kamano kama nyaka chieng' moro Nyakach mangima nbed numudho rumo. Koro ema ler kende. Ma wach ni aduok ni Aduma Wuon Owuor. Duok ni Aduma Wuon Owuor ma bende en osiepni ang'eyo. Tabe en osiepna ahinya. Aduma no wago mabor ahinya weche mag kedo ne piny. An ga diera ni wach no ni e chunye kendo ni e pache. Abro konyora kode. Kiso nyisa. Abro konyora kode mondo ane konya otim. Ntiere wach moro matimore ga ni sitima ng'eny ne jalal ka koth chwe. Chenro mage museketo sani mondo mi sitima obed ni ok lal
to kata chieng' ma koth chwe kende obed ni ok olal mang'eny. Erokamano ahinya Trevor. Mokwongo da mondo anyis jodalawa jokanyanam ni nyaka nyo akaw tich mar jatelo mar migawo ni higa ma 2024 dwe mar 8 nyaka sani gimiluongo ni national blackout watieko chuth. Kariambo to ng'ato nyisa ni to ere karang'o mane nitie blackout momako Kenya mangima. Ng'ato nyisago. Kinde mokalo cha ne en gima common. Ok ninyal kawo dwe achiel ka dwe ariyo kapok oyudo national blackout. Maximum nyalo lal the whole country or very many parts of the country. Makaw kata mana 12 hours or more kapok oduogo. Mano wasekedogo kendo as we speak it is zero. Gima odong en gimiluongo ni localized blackouts or outages gi dho wagunda. Kendo en lal mar stima matimore mana e kidienje kuonde ka kuonde. To ma otimore kata e pinje molony. Kidhi kata mana Amerika, kata mana Ulaya, kata mana Asia, stima lal. To gima duong' ok en lal mar stima ma localized no. Gima duong' en to kolal to kawo muda marom nadi mondo duog. Asetiyo matek gi jowa motiyo gi ministry to kod Kenya Power mahakikisha ni sasa ma stima lal to iduoke mapiyo kaka nyalore. Mano bende is on record. It's on record. Lal mar stima biro kalore kod weche mang'eny mopogore opogore. Mokwongo wasetimo research. Research osenyiso ni atamalo 60 mag cases mag lal mag stima ma localized go ikelo kod yien moti madongo dongo e line mar stima ogore stima. Yes. Ka koth ochwe kata gi yamo to kelo problem. Koro wasebedo kod campaign mapek kendo yande wasemiyo Kenya Power pesa moromo mar clearing yiendego. Say in the last 20 years or so, ka yiende ma moluwo kuma stima kale setong' ahinya mondo way leaves dho Kingereza obed clear of trees. Mano be osekonyowa duoko incidents mag blackout piny. Mar ariyo makelo lal mar stima sana en ni mitambo kata weyni kata ino infrastructure mar stima makany mathurwa ka thothne osebedo koro ti. Osekawo higni mang'eny ahinya ka pok otimo nyingi miluongo ni maintenance and renovation. Koro ka yamo matek kata koth ochwe mang'eny neno ka simo kelo problem atin. To gi sani waseketo mikakati kata chenro malong'o mar ensuring ni maintenance mag infrastructure especially mar wire line mar wire mar stima gi poles otim continuously. Ok en gimitimo tiweyo, en gimitimo sakasa mondo line wagi obed in a state ma ready for transmitting power. Koro wasegoto mapek ahinya. Omiyo kata kuonde ma pod stima lalie anyalo nyiso jowan kik gibed gi wasiwasi, kik luoro makgi, ging'e ni wan ok wanindi. An ing'enu Trevor, anindo mana ka wang' achiel onene. Wang' achiel emamiyo. Nikech ka stima olal to nyaka ng'e ni to lal to mako piny mako Kenya marom nade. Tang'o mokelo lal mareno. Okay, Simba ni on 24/7. Maka stima nyalo lal anytime to nyaka yud feedback. To lal ang'o miyo lal to oduogo after how long? Yes. Okay. Koro jowa onego bed ni ng'eyo ni dwaro margi mag bedo gi stima mowinjore seche mowinjore en gima washughulika no kaka ministry kendo kotelnegi an. Okay. Nitiere penjo moro ma kuom Fred Awiti ma ja Homa Bay. Owacho ni penjna waziri ni ang'o miyo bech sitima tek moloyo Kenya kaendi malo kuonde moko Afrika mangima. Ing'e mano penjo maber to ka onge statistics
to en a general settlement. Yes. Kwang'iyo Kenya iseneno gino Ang'e maber ni East Africa ka endi Kenya mabeche bet rach. Ethiopia bet ni piny, Tanzania ni piny siling 12.5, Rwanda en siling 27.7, Uganda en siling 23.3, Kenya en siling 29. Statistics go Trevor gin magi to kata ka waunde ng'e adier, the fact en ni nyaka wang'e ni stima ma Kenya wuok kanye. Okay? Pi machalo Ethiopia, stima mare wuok mana largely e pi. Nyocha ni higa mokalo, nyocha Ethiopia o commission gimiluongo ni multi-billion shillings complex, high grand dam project. Madhi kelo megawatt karibu 5,000 mastima kowuok e pi. Koro kalore kod kuonde ma pi wuokie, mastima wuokie, kaka Uganda, most of stima mare wuokie e pi. To Kenya wakaendi, zingenu one code not so many water sources. We rely on stima mawuok mokwongo e geothermal, to mar ariyo e wind to a small extent. To maduong' ahinya mamiyo nengo stima nyocha bedo kan malo e Kenya kaendi en ni watiyo kod generators, okay, matiyo kod fuel kod mafuta. Mago are the most expensive sources of stima. To high maber kata the good news en ni koro progressively wa reduce the amount ma stima mawuokie generators matiyo kod mafuta, migoyo mafuta. Kendo sama wuweni wan kod chenro mapek ahinya mar medo stima mawuokie pi, kata mana Turwa Kaluo wan kod chenro mar golo stima Ndanu Falls Yala, to piny Jotokodera wadhi golo stima kamiluongo ni Webuye, okay, na Buyole Falls in Webuye East constituency. To wadhi bende medo stima mowuokie geothermal. En ok en expensive ahinya machalo kaka mar stima mowuokie generators matiyo gi mafuta. Ma gisani wan kod chenro carrier mar medo stima karibu gi megawatt 200 gi wiye by early next year. Koro chenro gi teko atimo magikone koro wa retire generators matiyo kod mafuta dhi duoko nengo stima piny. To en a process, en a journey, okay, en a journey momiyo jobe abeda gi horuok. Yeah. To wach mar tiyo gi chieng', nikech ndalo moko nosechako chenro moro mar tiyo gi chieng' mondo mi otud godo sitima kata mana e sikunde marereke mane timo timne. Ok na wacho mana kamano. One of our sources mag stima en chieng'. Yes. Actually en chieng', en wind, yamo, en geothermal, en hydro, ma en pi, to en generators, no thermal, gi dhok wagunda. To chieng' to gi pi kata da bed ni gin sources mag stima, to gin sources mag stima miluongo gi dho wagunda bende ni intermittent, matiende ni ok inyal geno kuomgi nikech piny nyalo ru to chieng' onge nyaka piny yus. Ma kaka ni geno mach mar stima mawuok chieng' to chieng' ilewo, pi be nyalo ru to onge yamo, kuonde ma stima wuokie gi yamo onge, ma kidhiro turbine to ling' ok ring, mano chieng'no stima koro onge. Omiyo watemo matek mondo kik stima mawuok e intermittent sources ma en chieng' to kod yamo kik bed mang'eny ahinya e grid composition. Watemo matek mondo wabed kod base load ma en geothermal sana
to a small extent hydro amuno bed mang'eny e national grid because it's instable onge chiema geothermal the fluctuate and bora I say get a plant to en na stima okay hydro bende unless orowo ma pio duono en ka pio koduono to bende idhi yude to ochieng to gi yamo to en bahati nasibu en kubatisha koro gin gikonyo akonya top up to long term strategy mar ministry mara mateloni en mondo waket stima wog mang'eny geothermal to an extent also hydro mano strategy maango amiano ka wacho higa ni kende wadhi medo karibu 200 megawatts ma okie geothermal or carrier yes okay ntiere pinjo moko mang'eny moor gi jowa ka wasoma ne moko kuom gi kaendi kasibro mie pachi wachno ntiere joma luongore ni Luo Power Talk wacho ni waziri wan gi weche kuom medruok mar gogo hydro e Uriri Migori ma ibiro medo teko nyaka 8 megawatts ere ndalo mane oganda biro neno sitima manyalo bedo motegno maonge gi blackout mane seduoko poka duoke one is a very good point Trev. In fact when we kawache one of the other hydro power plants mwadhi medo teko mastima ka ukuno en gogo gogo hydro power plant manie Uriri constituency eni toku tong mar Uriri kod Nyatiki river Kuja is the oldest hydro power plant in Kenya and no gere before independence to higni gi te nyaka sani osebedo ka ogolo mana stima maromo megawatts 2 koro nyaka nyo wuon piny o jatend piny William Ruto kaoloch katudre kod migao mara mar stima gogo hydro power plant koro idhi yawe mondo wuogie megawatts 2 ochopi megawatts 8.6 aboro nukta auchiel to en gima dhi kawo pesa mang'eny ahinya karibu bilion 6 Kenya shillings komiwa kony kowuokie German Development Bank okay KfW emo finance project no sama wuoyeni wach ma procurement dhi nyime nyo sayudo so consultants tani kuro wara ikre mar procure joma dhi gero hydro power plant no kendo watiya ahinya machiegni gofis mar mbunge ma Uriri to a small extent also office mar mbunge ma Nyatike to kod county government ma Migori mondo stakeholders te obed involved in the process nikech project no dhi kelo kony mapek ahinya ne jodalawa ma Migori in terms of medo tije to moloyo ahinya gin kod gino CSR program corporate social responsibility madhi kelo kony ni skunde maluwore kanyo weche mag thieth and so on and so forth mok tin almost 500 million shillings project no okay to gogo no komede odhi kelo teko mar stima mang'eny madhi konyo jodalawa ma Southern Nyanza and the environs but gimane nyaka wachi ka wiya pok owil ing'eyo ni stima ok en aena ni dag stima golo mach marom nade en kisegolo mach kuma stima itedi kaka gogo kaka Sondu kaka Olkaria kamora mora en to ere yo ma stima no it golo kanyo titedo kuma idware iluongo ni transmission and distribution madwaro infrastructure malong'o wasebedo kod chandruok mapek ahinya ni sitima ma Sondu ok nyal konyo jo Southern Nyanza nikech onge transmission line koro sama wuoyeni Trevor nyo wase commission transmission line mowuok Sondu to dhi nyaka Dhiwa
tudre ga wendo to dhi nyaka Isibania. Mano nyiso ni from last month or so, in January actually, manyo watime commissioning no, watchman lal mastima masakasa, mancha chando jo Southern Nyanza kuru rumo. Kan tiye ngama pengo wachino kata moko gadiera to penji mandala. For the last 2 months, lal mastima Southern Nyanza chalnad. Okay. Jimangani paroga, nyocha stima lal kan tiye kasuru. Nyocha lal kan stima ncha unge marom. Kurunya kubet shut down. Kura shut down parts of Southern Nyanza. With rationing. Rationing. Yeah. Emonja timorega. Okay. Yes. Okay. Rationing no kuro rumo. Kendo jo Southern Nyanza mutingo Migori kod Homa Bay and environs and parts of Kisii. Koro gengi hawi matamorega no. Nyaka nyoa commission project no. Okay. Moseka uhigini ng'eny kapok otim. Mount mene mana serikal mar President William Ruto to buo migawo mar teko stima kod modhi moteli e gan emenya kwa bede gi puoch gi pak ni serikal kuom timo mano. Okay. To wan gi chenro mang'eny sani weni Festus Trevor wan gi chenro mar gero line mar stima mabor mawuok Kisumu to chomo Bondo to duogo Siaya to kalo Rangala to chomo Busia ayo dhi kamiluongo ni Muyanga e Bungoma to wagero substation manyien Bondo to upgrade substation Marangala to wagero substation manyien Busia dhi miyo stima monchalal ncha chendo parts of central Nyanza to kod western Kenya bedhi rumo. Mano en project mapek ahinya kendo sani asetudra kod jomi iluongo ni Africa 50 en kambi maduong' ma Africa nya asetudra kodgi kendo waseketo chenro malong'o kod Ministry of Finance Treasury under the directorate of PPP mondo project no obed fast tracked ma kapok higa ni orumo to timne ground breaking gi sirikal gi bergi en kose chane malongo motim ground breaking to ok nyal chungo gi mano dhi bedo a turning point in terms of electricity distribution and supply in central Nyanza. Okay. Ase deal kod Southern Nyanza. Kwa deal kod Central Nyanza. Bipinjo ma South Nyanza ne ndire ka ndi papa ni duoka kuonga somni moro be mantire ka. Edwin wacho ni seche mane limo Kengen Olkaria kendo wacho weche mag donjo Muhoroni gas turbine plant. Itimo nang'o mondo michung richo mar ni stima ma kuong wuok e kachak duogo kendo Nyanza. Ni stima ma dhi kendo dok Nyanza. Mana gi mar solve no. Simoncha ok sondu to luoro. E kachak duogo kendo. Tani koro ok sondu to the straight Ndewa to duogo Awendo to kere everywhere in Southern Nyanza. Ntie machielo wino ni transmission line mar Awendo Masaba. To ibiro konyo nade mondo kik obed gi do chandruok mar stima e Migori gi maeneo moko manie South Nyanza. Mano ber. It's part of that line. In fact, wagera very big substation Masaba, Kuria West. Yes. Okay. Koro wajma in king'iyo chenro mag sitima gi. Idwa ni seche miwuok e migawo ni adwa ni odonje weche mag siasa to kadwa tieko wach ni kapok idwoko. Kiwuok e migawo ni ang'o midwa ni mondo neni e gima waparo godo Pio Wandai. Gima ibro parago. Kenya sai oye. Mokwongo en medo mier kata ute mastima de donje. Mano bottom line. Okay? Nyaka hakikisha ni waduoko mudho mathurwa piny. To moloyo idhi para kod stima maliel ma ok chod sakasa. Emiano ka deal kod issue mar infrastructure mar transmission kod distribution. Sama kedo kod wach mar medo stima kama itede. Okay? To moloyo ahinya kaka se wacho
Ko waseduoko, ko wase retire those generators, thermal generator, machalo mamuhoronigo. Wabro gologi. Kech gin very expensive. Ko wase gologi, to idbro para na duoko nengo mastima piny. Collins Obuon wacho ni Trevor penjna waziri ni ang'o momiyo jo KPLC harass jopiny kendo gikawo nyaka asoya madongo kendo kidagi to gikawo waya kendo mitamie nyaka stima kata makosa onge police be giingo. Ing'e ni mano penjo ma general nikech ing'e ni KPLC jotich makuno gina part of Kenyan society. Society ma Kenya kaendi oting'o joma beyo, oting'o joma richo. Okay? Koro KPLC bende as part of Kenya nitie joma beyo iye, nitie joma richo iye. To gima duong' en nitie chik ma ka oyud ni jatich moro amora mar Kenya Power kata kambi moro amora otimo kosa to ikawo ne hatua mowinjore. Okay? To gima jowa kik tim en donje gima iluongo ni illegal connection mar stima. Stima kidwaro to timo application malong'o to ae to imiyi quotation tichulo. Mano normal stima. But mwakelo mar electrification ni pesa mena kwano this 7.8 billion shillings en to chule. En tiken electrification program. Mwakelo kendo kika chuth mora mora rengi kor gweng ka wondo jopiny no chul pesa. En gima ibiro timo en koso chulo nigo ko tich modong en chulo bill mar stima. Ma ichulo kaluwore kod kiwango mar stima mitiyo kod. Okay. Yes. Trevor Imore mosna intellectual waziri Opiyo Wandayi nyise ni odhi nyime gi tich maler motiyo no onge ni ji duto nyalo mor gi tije no to wan to wamor. Ma Mrs. Esther Omondi kani dala mar game. Erokamano nya Esther. Trevor kenda yie kod ng'e mar stima ni opogore kod gik moko. Ing'e ni stima Trevor. Ng'ato ma pok oyude ode. Okay? Kada bed ni ke machal nadi kor gweng. To ento ode stima pok ochopi. Ng'atno ok nyal neno tich motire. Mana dira makende. Omiyo ywak ok birumo. Nyaka chieng' ma stima ni bedie kila house. Abro kawo time. To gima nyiso jowa en ni room ok noger gi ndalo achiel. Kendo bende inyisowa pile pile ni safar kata wuoth mar mail 10,000 ichako kod hatua mokwongo. Okay? Onambo mokwongo emichako go wuoth mar mail 10,000. Koro gima wachako ni en first step. Jopiny Luo osebedo kothirno higni mang'eny ahinya. Piny Luo osechandore higni mang'eny nikech sirikal mosebede kindego te. En sirikal ma kada bed ni joluo osebede iye ndalo moko to en sirikal ma kosebedo kod godo wel mar konyo jothurwa. Mae sirikal kende ma wantie for the first time mose demonstrate ni piny Luo bende ing'iyo gi wang' maber kaka pinje mamoko. Yes. Okay. Man I can say without any fear of contradiction. Okay. Ano ka ng'eny gito wacho mani tiyo tich maber kaendi waneno ka nyando kacha sikul mang'eny osebedo gi stima mapod onge mane onge ga ndalo machon. Labs computer nigi puonj mar digital kendo koro dhi maber gi medruok mar connectivity. Mano nyiso ni kweli sitima osechopo Luo Nyanza na wanchelo bende wacho ni Ndhiwa gi Nyakach waneno ka udhi mang'eny osetedo sitima. Trevor ing'eyo asetemo wuotho kabisa piny Luo. Yeah. Asetemo wuotho kabisa katemo hakikisha ni stima ni kwaseketo pesa ni otii adier. Emi adhi launch kuonde moko pena dhi commission dwe mar tarik 6 adhi Ndhiwa. Adhi Ndhiwa mondo aket stima moko kanyo. Okay? Ka ng'ado achopo jatike bende weche moko mag dongruok mag skul. Piny mar Meoru. Tarik 6 manyien. Okay. To wan kod chenro mang'eny. Kata kuna mpaka biro abro biro. An ng'enu nasewuoyo kod wuon piny. President William Ruto. Moyiena. Ani an nyalo bedo ofis dala dek e juma. Dala ariyo ani e pap, ani e field. Dala dek ani ofis, dala ariyo from Thursday, Friday, simbonya ka Saturday. Ana e gweng, kor gweng. Atudra kod jopiny, ang'eyo chandruok ma gin go kaka yo stima. Ma tich matiyo. Okay.
Jono tiende iluongi ni Kofi Annan nyakach kubuto wachne waziri ni erokamano to da penje ni to be osekawo sane mondo mi ong'e gik machando jopiny modak but jo Kengen Masondu Miriu, especially wach mar pi man Aumo Primary School. Yes, asedhi udino kanyo. Kendo asebedo kod twak gi local community kotel negi kod mbunge margi kod MCA makanyo mbe osiepna kabisa. Gin gi yak mpogore opogore mang'eny. Gima giwago mokwongo en stima. Gidwa ni stima ka wuok Sondu kanyo, stima wuok udino kanyo to bed ni alwora ma kanyo ok bed ni mudho. Mano adiera makende. Kendo wakedo ne wachno. Mar ariyo, giyuak nafas mag tiji. Kichiwo e Kengen kanyo to nyaka par oganda modak alworano. Mano bende gin kare kendo wakedo wachno. To mar adek en wach mar CSR. Dwaro ni kembe mar Kengen bende konyo e weche mag social responsibility. Yes, koro gin gik mang'eyo. And I know very well. I'm in very close touch with the leadership mar Nyakach and that ward. Okay? Yeah. Yes. Erokamano. Wadonja ne weche mag siasa to wachako gi wach makamu oro na kama. Makamu kani Kisumu wacho ni mos na wadwa intellectual Opiyo Wandayi. Mano ng'ama ng'iyo godo 2027 kaka deputy president. ODM dwaro deputy president. To ine deputy president. Trevor ok an gi tocha maruoyo e lo ODM. Kinde machon cha nene an jatelo kata official ma very senior ODM. Abedo secretary for political affairs e ODM higni mang'eny. To kaneno ogwela mondo abed jatelo migawo to chik dwaro pend chik. King'iyo ang'iya pend chik 77. Okay? Mar Kenya. Wacho ni state officer kaka an koro sani ok oyiena mondo abed go office e chama moro amora. Koro nene aweyo komne an go mar jagoro mar siasa e ODM kane oyiera minister. Koro gi sani ok anyal weyo lo ODM. To pod adong jakanyo. Kech bedo jakanyo mar chama to kendo en haki mara kaluwore kod pend chik 38 mar Kenya. Koro an ja ODM life member to kan official. Koro kanyal wuoyo lo ODM. To gima ng'eyo mabende asebedo kasiro en ODM nyaka donje twak makare kod chama mar UDA motelne gi President William Ruto machon mondo giwinjre gimiluongo ni pre-election coalition agreement. Moadhi kode yiero. Wadhi gi yiero ka ODM gi UDA samoro bende gi parties mamoko riwore kanyakla under pre-election coalition agreement. Maka wadhi e mbulu to mbulu no wadhi to wago kura e deba achiel. Koro twago to pok ochakore kaka ng'eyo nikech an in very close touch kod jotend ODM. Kata kawuono awuoyo kod party leader moluor Senator Dr. Oburu Oginga. Yes, wadga chieng. Youth leader. Nyathi kich. Kawuono awuoyo kod. To awuoyo bende jotelo mang'eny an nyaka bed kod diet of elections kawuono. Mabende jatend kweth matin e od bura. Mheshimiwa Junet Mohamed an kode kawuono. Omiyo awuoyo kod jawagi kasa. Nchan kod gi Siaya e rally mara tipo chieng' Jumamos mokalo. Omiyo ang'eyo ni twak pok ochakore. To dhi chakore mbele kaendi. Ting'eyo ni negotiations mora mora en gimacho gi dho wazungu ni give and take. Mia tamiyi. Okamano. Mia tamiyi. Taito ochopo winjruok malong'o. Koro gi sani an ok anyal wacho gimoro amora mopogore gi mano. To king'iyo kaka jakanyo mar ODM, mutni ni ma ojende osewuok kod tung' mosuoni, ang'o mathago chama king'iye?
Koso gima thago chama to onge ojende gi dwaro mana lemo magi. Ena jostling for power and influence. Timore parties mang'eny. Gima duong' ahinya en parties madongo kata mosebedo motegno. Ka nitie tungni ainago kata jostling ainago to gibedo managed in-house mondo kik ginya magikel pogruok manyalo weekend chama. Omiyo an pod gi geno ni gima osekethore malich onge ODM. Joma chiwo pachgi mopogore be mago haki margi. To gima duong' ahinya en ni party moro amora, in fact any political movement or organization madwa mondo ochop mabor nyaka bed kod miluongo ni discipline. Discipline nyiso ni an kaka Opiyo Wandayi ma jachama member mar ODM kendo life member, ka kuku mar chama moro amora osebedo piny moyalo bura tayo ng'ado wach kod ayie gi wachno kod ok ayiego to mane maluwo. Mane basic principle mar democracy within political movements. Anyalo chiwo pacha mopogore no internally. To kose ng'ade yale bo ng'ade to mane gimo iluwo. Omiyo pod akwayo yawa ma samoro wuoyo mopogore gi dwaro mar chama madar chama osechopi ni gi rethink their position mondo giduog chien mondo giti kanyakla kod jotelo mag chama mondo ODM obed gimoro achiel. ODM strong mana ka en gimoro achiel. Kendo bende chama ok odwa mondo lose ng'ato kata achiel. Ok odwa mondo kata ng'ato achiel owuog gi chama nikech disagreement ma inyalo bedo resolved. An gadiera ni mosekethore onge pod thuolo nitie mar yawa ma feel ni onego giwuog mondo giduog back. Kendo ng'ata manie ODM kaendi en important. Kik wawe our ambitions, our desires, dwachwa kata gombowa kik wawe mondo keth chama ma jatendwa mosewewa Raila Amolo Odinga okedo ni higni mang'eny kaloso. Ing'eni ODM ok en aina party okalo ka. ODM en part of the reform movement manosebedo Kenya ka from independence. Yes. Rawere ma kama oting'o Sifuna, oting'o Babu Owino mosewuok kod ute tung' mosuo moko kuom gi wacho ni nodhi e sirikal ma ok oyudo blessing kwa kuom jakom. Moko bende wacho ni koro gin gichako Linda Mwananchi, wach mar Linda Ground ok gidwar. Pogruok e paro ni nyalo miyo oteku maru mar gombaka gi UDA dok piny kosoyo. Kapok adhi inyalo penju ni to en ODM mane miwuoyo go. Kapok adhi mar ariyo, penjo mar ariyo mokwongo in paro ni jakom Raila Amolo Odinga kaka ninene kaka ning'eye cha ne nyalo yie mit joge ma jochama ne wuok to join sirikal koko yie. It's impossible. It's impossible. It's unbelievable. Okay? The kind of thing and food soldier Raila for a very long time. Raila was my political role model and mentor. In fact, king of the current generation of Luo leaders, Weri Goburu, Weri Gorengo, Weri Kanyang Nyong. King of my generation of Luo leaders, Ongenga Mauti Yograila the longest, Moloya. I can tell you. Yes. Way before I even left university. Atiyo Gija Raila Amolo Odinga the longest among our generation. Ng'at ma bit nyalo bedo machiegni koda no chanda man mbunge mabondo. Aduma bendo biro joinwa bang'e matin. Obe ni group no. So an ok na nyal at any moment they against gima Jakom Raila Amolo Odinga dwaro. Kani an gi issue mopogore tanyise mana internally.
And many times, by the way, na advice politically. Many times, jimanganya hunge. Okay? Kamine nani? Yes. Na advice politically. Many times. To can know we enjoy mananyisi. Getting a very good listener. Okay? So you can teach true disciples. True disciple. True political student. Maraila, it is me. There is no way. And even can you imagine also kindego nene anja ten kweth matin. Katazi miye odubura mamalo. Koma be Raila mono miye. Mono go yombulu ne ungi. I can now tell you. Bangi yero mare fario ga piaro gareyo. Wadio Stony Ati Machakos. Bulamar Azimio PG. Mapinyi lich. Imanyo kombe. Magbungi. Twameja kom tulne en koro kombe go odhi opogo won. Ke kwa kete gweche mang'eny. Sijigo yombulu. Bro kilo pogo ro. Achopo kinyi neto kwa namna sibu. Ulu ngani ja ugonja. Ja ugonja in kanyi. Anyise nya nindo Machakos ka. To adok Nairobi koro. Temane matek mondo idhi organize mondo wabed kod romo Kempiski kod Kalonzo gi Kioni Kindeka and a few people other mondo wadwaland list mara majotendo mag bunge to in waseketi kaka jatelo mar kweth en monyisa okay agoni manero kamano Jacob kamano kum diala gi kom mar telo ne jo odubura yo kuna campaign kata kuomi I didn't even lobby him. Koro koma mno mia. Eno won. Ma tel ni kweth mara Azimio e odubura mamalo. Gweme no yera en mungeyo. Akenya kasanya. Koro kananya I could not have betrayed him. I couldn't imagine betraying him. Now I come me I don't have the join serikali. Kokia kata kodagi. It's impossible. Okay. Yes, koro pogro ke paro ni dhimiyo oteku maru mar gombaka gi UDA dok piny. Nchechi nyalo penjo ni to koro igombaka gi ODM mane. En ODM maru kose en ODM maro jende. ODM onge mpogre ariyo. ODM is one. ODM en achiel motel nigi kod Dr. Oburu Oginga. Okay? Jomoko nyalo kier. To mano kuncho ODM mpogre ariyo. No, never, ever. Okay? Makata giwuok mane koro giwuok. Kata mana sani kwano jomodong e ODM, okun jomodong. Jomani ODM maluwo Dr. Oburu Oginga. Kata among leaders moyier. It's more than 99%. Kichake county assemblies. To the parliament. Both National Assembly and Senate. Nyaka Council of Governors. Ekejo ODM leaders ma upogre kod paro ma Dr. Oburu. Just count for me. Among the ODM governors. Ginadi. Just tell me ngeyo gigi jafwamo. Ngano? Nokorengo ntire ye kato rengo en gachiel kuom joma ne ni kodu chakre chon. Okay, majority ni kun. 10 piece ginadi. Koro onge ODM mapogore diriyo. En achiel. Kendo negotiation my ODM dhitimo ok dhi bedo interfered with in any way by whatever disagreements could be there presently. Though walemo kenen kwayo mara makende. Njo ama samoro patch kopogore gi paro mar mainstream ODM ogoma chemo kendo gigo step back mondo giduogi chama mondo gitudre kod jatelo mar chama masana men Dr. Oburu Oginga. Sana governor wa Masia Governor James Agere Boborengo must be the forefront fighting for democracy and human rights for a long time. Okay? Wanorengo was somebody we were looking up to. Kane Matindo. Okay? Kahangat no ma and a true fighter for justice and democracy. Nkichengeno rengo donje bunge higama 1800 kane class ariyo. Okay? Kuna moja duong mwamiyo luor. Tumewa kwae ni oduog chien o muony his pride. Okay? Mondo duogo kony Dr. Oburu. Okay? Obende chieng mare biro chopo. Kanya saye podo miye ngima. Okamano. Sani en sama Oburu. Okay. Matelo ni chama mar ODM
kendo telo ni oganda ma joluo chiemo kenya sayo oyie orengo bende po yo time mare koso Nitiere joluo moko mawacho ni sani ok onego bed ni wacho tutam ka koro watieko, ni sani onego bed ni wacho ni udhi go mbaka mondo uwinjru. To kudeko gimoro muwinjru maber to wacho ni okay, magi winjruok ma wan go, omiyo koro wawacho ne jopinywa ni wagouru tutam. To gin giwacho ni unugo tutam sani, to gimusewinjru e malong'o bende pod onge. Joma go tutam gin individuals. Mana achiel kuomgi. To agoye kodgi momiyo. To chama madhi negotiate in ODM, ok individuals. Individuals go to term as a way of expressing their opinions and views and beliefs. The chama will take a position in the process of negotiations. Okay? Onge kama ODM osegoye to term, siwinjo. Kata one term. Siwinjo ka ODM ogo kama. Podi. Waseneno kamugoye mbaka muwacho. To individuals mani ODM ka an. So there's no doubt. I say what very clearly. That Anna as a leader, and good duty and responsibility to me job or maybe in the lower direction. And kago kwane kanya ka ndi ba se bo da kanya kamoro. Sasa mena se beti. Kago kwane nke system analysis. O kane ka interest majaluo nyalo bedo taken care of in any other place apart from Kama President William Ruto Hotelen. Okay. I can tell you, in fact, anybody might shot one time. Nisan to what is the viable option. Duan Jaluo, Kawe ODM Koro, we come Jaluo. Duan Jaluo, Mondo Kekon President William Ruto Kora. Niswan Jaluo Nikogondano Kora. Just tell us. And ngano makija Jaluo gon kura to the konyogi more than Ruto ose konyogi for this short time was bedo in this partnership. Tell us eninga. I can tell you ongi. Because jogi ne no Trevor. Jogi Trevor and how manigo nunganyi ka seti yogo. Kaka Kalonzo wati yogezi myo higini mangeny. Kata kinde mane wadhi atwak mana duko. Masani jiwe mangeny ni. Kalonzo ne jatendwa enadiko kaka Azimio. An najalopne. Kendo chiemo na ba ndike book. Kago sigana mag motimre enadiko kanyo. Nadiko ne bed na onge ye kanyo ne Jakom Raila ko ketae. Did not collapse. Tomorrow's story for another day. Kura ng'eyo Kalonzo. Very well. Very, very well. To ngamidu ngene Gachagua. Makawuono ne anyo Raila ni. Kabe iwinjo. Kane en Kisi kawuono. Uluongo jatendo Raila mudo dinga manya sayo sekao. Ni broker. Ne tumo broking kura mara jo Kisi. Koro ng'ata mochaya wainan. Mochaya jatendwa. Mose golo wai chandro bukelo kuma wantie. En ng'ama dhi nyisa ni Jaluo nego bed ni gon kura. To weyo Ruto mose bedo kodgi. Mose nyisogi ranyisi mar ng'atno mugenogi. Kada bed no Gachagua no kuchung. To ng'ata madibed ni Gachagua no siro. Mondo bed president. Inyalo nyisa Jaluo dhi gon kura. Gi mindset aina ja. To se wacho ni sirikal milosno odhi bedo gi shareholding mar. Mano knyatimore. Mano akanta lawo jowa. An kaka ng'atno ma jatelo. Ok nyal yien jo am Joluo mondo dhi makachalo kamano. Okay. Koro anybody who is opposing this movement mar broad based motel ne gi President William Ruto mano chak kod Ruto kod moluor Raila nyaka nyiswa ni dwa mondo watim nang'o. Okay. Ka in Jaluo idwa chung president bende nyaka nyiswa mto in fumula mane. Kata kama wagoni kura wata Joluo. Waondre kamano wamedo kunyal goni. Ngechwana wadhi gon Ruto kura an jo ka an gi jogo maluwa. Kata waondre ni wagoni kura Jaluo chung president kama nyien. Beyond that idhi do kura moko kwa kanyo mondo dhi Olandi michamo ma Kasarani kata kamoro amora. Ok nyal timore. Omi wayo uri wondruok.
Antinda hingo stage mar wondro. Trevor. Okanyal wondro bwana. Okay. Yeah. Sama wangu wach mogik dakachia. Yeah. Wach mogik. Kata mana an, let me tell you. Kata mana an agomo mondo chieng' abed president ma Kenya. I can tell you. Kata mana an ki penja. Dagomba nyan chieng' mondo abed president mar Kenya. Tang'eyo no gisani okanyal bedo president. Kata higa manyien. I'm being realistic. For 2032. Man to koro abiro wuoyo kuyo. Kocha ochopo. Abiro wuoyo. Okay. Ya Mungu ni mengi. To gisani realistically jaluo onego bed kanyakla to take ODM go gindi mamoko manja ni ODM mondo giikre gikaw ombulu motegno. Ai kasa kura chopo to gigo kura kamire ni President Ruto mondo serikal koloso kod kuchwa. Okay. Wabedi giseye serikal. Mane gima duong' ahinya. Erokamano waziri. Thank you very much. Wangu mano piyo ndai jatend migao mar keyo teko sitima gi modhi. Erokamano ahinya kuom kodwa mbaka kawuono. Wach maler ni oseketo bilion 7.8 ne stima sitima okoromo to nitiere kaka osetemo kar monyalo. Mane kama weche chenro mar duol bang' kendo yudo Sadek Dadi Kul Goduoka an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga Jonyakach dendo Ombija tayo nyakwar guok ocha pesa. Wanere bang'e. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world.